En tarik 24 dwe mar abich higa mar 2016 arwaki yo makende mar nonro mar oboke kabende chieno ni kele kod Angie Fulu. Aneno ka an go oboke ariyo, an go oboke mar The Daily Nation kaito an go oboke mar The Standard. Wacho aneno komi pek achiel kachiel oboke mar The Daily Nation en mana weche go eko mag ng'anyo bende no bedo chieng' manyoro kabende wacho ni oganda adek no negi kabende ng'anyo go eko mag kod ne dhi nyime mar dwaro mondo gol oko duol mar IEBC. Oganda ariyo ne onegi e gwenge eko mag Siaya ka ng'ato achiel nonegi e gwenge ma Kisumu. Kunyalo ng'eyo Kipeng'eri ma en gach Raila Amolo Odinga kabende koro bende kono chino weche mag arita kwe ne gole oko kabende koro ne gigole kama ne obila ne oriko kire pigno eko mabende chwero pi wang'. Asano ka wach machako mapek kaendi en sirikal mag gwenge koro biro chako keto joma mine ma bende dwa konyore mondo ochul omenda kadipo ni sirikal maduong' pok ogolo omenda mondo otigodo e weche go eko mag maternity. Asano ka wach machako mapek kaendi en ni jalup jatend piny owacho Migosi Ruto wacho ni paro mabende ne gigolo mar loro camp mar refugees mar Dadaab en wach no mogik maonge kod paro moro mar dok chien. Ito oboke mar 2 kod 3 en mana pichni mopogore opogore kaka oganda ne ringo odiochieng' manyoro. Aneno jakom mar od bura mar ODM mar Migosi John Mbadi kabende en bende oringo kanyo picha mopogore opogore nyithindo ringo kibera kocha chande kabende ne en ng'anyo go eko mag dwaro mondo gol oko duol mar IEBC. Ito oboke mar 4 kachopie en mana ni kod wacho ni kata nade kata obedo ni weche obila biro mana kedo kod koni kod kocha gibiro dhi nyime kod weche gi mag ng'anyo. Ito oboke mar 5 wacho ni pek kaendi en ni jong'anyo go eko bende mana temo mondo chopi apise IEBC ne ok ochopo kanyo ero ka obila no bedo matek miwuoro e gwenge mopogore opogore. Kaisa yudo ka bende kaendi jogo eko mabende gin jong'ad jood bura go eko mag Jubilee sani rikoro nedo tamore winjo kwa margi mane gidwaro ni mondo odonjne godo Migosi Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka kaachiel kod Wetangula kuom dhi nyime kod ng'anyo mabende kagin ne giwacho ni gin ng'anyo ma onge e pend chike. Ito oboke mar 6 en mana ni speaker kaachiel kod MCs mopogore opogore omake gwenge mag dho nam Chumbi kocha kabende ne giraiko gi ng'anyo piny kaendi bende aneno ka Duale bende ne omake gwenge mag Kakamega ka notayo ng'anyo go eko mag golo oko duol mar IEBC. Ito oboke mar 8 wacho mar Dadaab chande Migosi William Ruto kanowuoyo e gwenge eko mag Turkey ne owacho ni ok gibidok chien e loro camp no mar refugee mar Turkey. Kaito wacho ni komi pek kanyo ne weche mag thieth kabende Munya wacho ni weche go eko mag omenda mag maternity kata mitiyo go e yore mag nyuol nyaka sani ripok omege kod sirikal maduong'. Ito oboke mar 9 wacho mi pek kaendi en mana wach no mar nek mar jaohala mar tipo Jacob Juma kabende Boynet wacho ni nenore ni nitiere magina mabende ne otigodo e nego jaohala mar tipo machalo kamaendi. Ito oboke mar 10 wach ma omi pek kaendi en mana weche go eko mag United Kingdom kabende koro giwacho ni giketo alama makwar kata red flag kaluwore kod weche go eko wachore ni nitiere omenda malal miwuoro michulo kaka osuru e weche go eko mag mo. Asto wach maneno komi pek ito oboke mar 11 en mana ni wacho ni piny mar Kenya nitiere kod gowi mabende sani riwachore ni en gowi matamre gi nono kaluwore kod wach ni mabende nogol kod IMF International Monetary Fund. Ito oboke mar 12 kachopie en mana ni sani rikoro jood bura dwaro mondo chako rangi okang' machielo chike go eko mabende otenore kod weche mag golo ich kata weche go eko mag abortion. Ito oboke mar 14, 15, 16, 17 pajo somo pajo ndiko. Ito oboke mar 19 nyaka 21 gin weche matimore sirikal e gwenge mopogore opogore bende ka waro mesa mar ka weche manyien ibimi e yo makare. Ito oboke mar 24 en mana obila kabende koro ne girakore kod oganda mabende no bago ng'anyo koni kod kocha e gwenge go eko mag Kaptembo mano Nakuru kocha Kisii kocha. Neno ka Secretary General mar ODM mano Migosi Ababu Namwamba bende mano telo ne oganda e ng'anyo mondo gol oko IEBC e gwenge ma Kisii. Mago eko duto nitiere kanyo. Weche matimore piny ma oko iwacho ni sani rikoro oganda ma jo Sudan dwaro ni mondo jogo eko manoter kaka joket kwe mondo mi owuogi e gwenge go eko mag Darfur mapiyo piyo kaka nyalore. Mano ero weche matimore e pinje ma oko. Kwa dhi nyime wadonjo weche go eko mag ohala. Chimagalo wayudo kaeni ng'achone piny mar Kenya pod dhi nyime kod keto medruok kata obedo ni weche go eko mag ohala osebedo mapiny miwuoro. Kasayudo ka bende
wacho ni bod nero mochune weche mag limbe sani koro wacho ni gineno ka ginyalo yudo medruok kod atamalo 20. Kasto wacho bende ayudo ni omenda mathoth miwuoro itiyo godo e nyiewo ute mabeyo beyo ma oganda dakie. Koro nengo goeko mag ute osedhi malo miwuoro. Kaito project nero mar Konza Techno City sani koro oketne board manyien. Mano ero wach mantiere rito oboke mar 37, 38, 39 mana smart company jogo eko madier bedo kod weche mag ohala kaachiel kod weche goeko mag pur inyalo somo mondo ing'e ni to mondo mi ibed jaohala mar tipo kendo jaohala maber en ang'o gini ma inyalo timo. Ito oboke mar 53 en mana weche mag Agaja kod Sulwe koni, 54, 55 lendo mopogore opogore, aisto joma magoro lalgo 58, 59 nyaka 60. Mano ero nitiere kanyo nyaka 61 joma magoro olal godo. Weche mag tuke kwa chope, wach ma aneno ka omipe ka ndiye weche mag tuke, en mana ni kambi mar Safaricom sani nogolo omenda madirom $80,000,000 ne jogo eko bende gin jong'wech. Maendi en omenda mabende gigolo odiochieng' manyoro mong'ere kaka Safaricom Athletics Series. Mano ni kanyo ito oboke mar 64. 65 en mano pichego eko ma Kenya Premier League wacho ni Gor Mahia sani nodhi malo nyaka e okang' mar 2. Kaito 67 Louis van Gaal mano ero jata kweth mar Manchester United sani koro nogolo kwetich mabende wachore nenore ni migosi Mourinho nyalo donjo e kare achiel kachiel. Migosi Muigai Kenyatta kana ne gwenge mag Eldoret odiochieng' manyoro kabende ne opuodho jolweny goeko mano sero tiegruok makare ne opuojo jolweny kuom tich makare mabende wacho ni gisetiyo. Kwa dhi oboke mar The Standard wacho mipe kaindi en mana ni 3 shot dead in bloody demos. Wanyiso ni ji adek ne ochiel kod magina mowito ngimagi e ng'anyo goeko mabende dhi nyime odiochieng' manyoro. Maendi tipo mar japuonjre moro nyasi manyako karengo kawuok e gwenge ma Kibera kocha. Tipo mopogore opogore mag ng'anyo bende nobagi Mombasa, Kisumu, Nairobi, Kakamega kaachiel kod Meru mar dwaro mondo ogol oko duol noero mar IEBC. Ito oboke mar 2 en mana wach ng'anyo goeko ka bende jonyuol kod kocha ne temo mondo ogol nyithindegi e kuonde goeko mag ng'anyo. Ito oboke mar 3 wach mamipek en mana ni gima nonro makende ok nyiswa e lal noero mar migosi Jacob Juma. Koro ka in jalno ero molony ang'e ka oboke neri mar The Daily Nation mondo isom ite mar 3 iwinj ni to migosi jaohala mar Atifa Jacob Juma en ang'o gini ma ok nyiswa e wachni. Ito oboke mar 4 en mana wach mar ji adek mane onegi ka jomoko mathoth oyudo nindo koni kod kocha kaluwore kod ng'anyo mano bagi kod kweth mar kod. Ito oboke mar 7 en mana wach noero mar ng'anyo podi tipo mar migosi Raila Amolo Odinga gini Stephen Kalonzo Musyoka gini kaka ne ging'anyo odiochieng' manyoro pod ni kanyo ero ka sirikal ma pacho kae to wacho ni ng'anyo goeko mag kod gin gigo eko ma gidwaro mondo gitim mondo giketh godo chike ma pacho kae. Mano ero wach mantiere ito oboke mar 6 kod 7. Ito oboke mar 8 kod 9 pod en mana wach ng'anyo noero Kisumu kocha aneno migosi Shakir Shabir gini aneno ge ka gin kanyo migosi Koyo gini e kanyo kane ging'anyo gwenge goeko mag Kisumu e odiochieng' noero manyoro. Mano ero pod omakore nyaka ito oboke mar 8 nyaka 9. Ito oboke mar 10 wach mamipek wacho ni weche mag pollution kata weche goeko mag ketho kor lwasi ma bende koro osemiyo weche goeko mag lalo ngima e yo ma ok ni kare samoro mako oganda. Kaito e odiochieng' manyoro ka bende jolweny goeko ma KDF ne graduate migosi Muigai Kenyatta ne wacho ni opuogi kendo joma mine kata joma nyiri ne o graduate mathoth miwuoro ma bende koro donjo kweth noero mar jolweny mar KDF. Migosi William Ruto summit noero mabende nodhi gwenge ma Turkey kocha wacho ni piny mar Kenya ok bi dok chien e loro refugee camp mar Dadaab. Kaito piny owacho bende wacho ni sani gin giikore mar chulo jopuonje mano sirikal 52 osara margi ma bende ng'ere kaka pension. Mano nitie rito oboke mar 10 kod 3. 14, 15, 10 kod 6 mago pa josomo kod pach jondiko. Weche goeko matimore sirikal mag gwenge kwadhi kocha chande maendi en gwenge goeko mag Kericho kocha wayudo ni sani koro sirikal ma Thurka wacho ni gigolo oko chudo moro amora ne jopith goeko mag chai. Maendi koro kod ywak ma bende jopith mag chai osiko mana kabedo godo ne gichulo omenda mathoth miwuoro e weche goeko mag usuru. Magi eki en mana weche goeko mag
gwenge ko mag Machakos, duond od bura owacho mar CCU owacho ni gibiro timo yiero go mag nominations e yo maonge kod ng'ikruok moro amora. Lendo mar sirikal mar Nairobi kasedo ka The Business Beat maendi jogo ko mohero weche mag ohala inyalo rango The Business Beat mondo ing'e ni to kidwa bedo johala makare gin ang'o gini minyalo timo. Kaneno ka governor mar Central Bank mano Migosi Njoroge wacho ni Central Bank ne odwa nindo e tich matin. Maendi nitiere ito bokenero mar adek e The Business Beat. Asto ite kanyo mar ang'wen bende wach momi pek en mana kaka iwacho ni profit mar Safaricom mar bilion 38.1 iwacho ni en weche go bende gisebedo ka gitimo mong'ere ka branding kaachiel kod keto strategies makare e weche go mag ohala. Koro ne jogo eko ma bende dier weche mag ohala nyiew The Daily Nation mondo ibany The Business Beat iwinj ni to ganda wacho ang'o koni kod kocha kotenore kod weche go eko mag ohala. Magieki gin lendo mopogore opogore kawuok e duol ne romo chung' ne tayo weche mag lendo kata Communications Authority of Kenya. Kaito ito boke mar 32 wacho mi pek kaendi wacho ni jogo eko bende nitiere kod kembe mag sukari ma ok ni kare ma ok los sukari makare sani eri koro ibilor nono. Asedo ka report makende bende wacho ni jogo e report mawuok Kisumu wacho ni jogo eko maseritaya mane tiyo ne piny owacho sani eri yudo tich matek miwuoro mondo mi giyud aheri margi kata mabalang' ma bende onego bene imiyogi. Kaito weche mag arita kwe oketi matek miwuoro e kiew mar Kuria kaachiel kod Transmara. Mago eko duto Simfros Okenda bro miu e weche manyien ka ngochope weche go mag sirikande mag gwenge. Ito boke mar 39 ka chope wacho mana ni Nakuru kocha chane nitiere oganda ma bende ne oketho oinga moro ma bende ne oketi kama giwacho ni lobno ero ne okwal. Weche mag ohala kwa chopie iwacho ni sani eri koro piny owacho nogolo omenda madirom bilion 20 ne kambi ero mar KenGen ma bende wacho ni sani eri koro konyogi miwuoro e weche go eko mag dongruok. Kaito wacho ni weche go eko mag cyber crime sani eri koro ma bende timore pacho kae wacho ni kirango mos to wuok e pinyno ero mar China. Kaito wacho ni okawo mipek kaendi wacho ni bengi mar piny mangima kata the World Bank sani eri koro osegolo omenda madirom bilion 15 kaka mano ero mar kony ne rowere mopogore opogore. Pinje maoko South Africa sani eri koro prosecutor ma South Africa wacho ni onyalo duoko ketho go eko bende ne oketi ne jatend piny owacho makuno Migosi Zuma. Mano ero wach mantiere to boka mar 42. Kaito gwenge go eko mag Syria kocha nitiere maruti moro ma bende ne omuoch ma bende no nego ganda molo 120. Mago duto gin weche mabro mi kwaro memesowa mar kawo weche manyien to magoro lalo godo nitiere kanyo ito boka mar 46. Weche mag tuke ka chope wacho ni coaches mopogore opogore to malo mago eko mantiere Kenya Premier League sani eri koro igolo oko kalure kod tich ma bende pok itiyo ma Safaricom nogolo omenda madirom milion 80 ne jogo eko ma bende gin jong'wech ma thoro kaendi. Asano ka wach ma pipe kaendi philosophy gone wrong wacho ni kaka weche go eko mag tayo kweth mar Manchester United pok obedo makare ma bende sani eri koro miyo Van Gaal gol oko kendo wacho ni nenore ni Jose Mourinho nyalo bet jalno ero ma bende bro donjo kare. Mana match matiyo godo bende mana wach ne mar Van Gaal Axe Falls on LVG. Mano ero wach matiyo godo modong' mathoth bro mi kwaro memesa mar kawo weche manyien. Nyako chakoro mkendo an Jeff Olo kakelo ni nondo mar oboke.